unit ka unit. Nyakwa Ramogi Edwin Okoth okolonwa weche mamiyo pek makamagi bedo kod paro ma jopiny nigodo ewi weche mag sitima. Wawinjane kaka lipodno en. Omenda ma oganda chulo ka ginyiewo teko sitima osemedore kod ma ok tin atamalo 16 e dwe achiel mosekalo, kama pek mar nyiewo teko sitima koro yienge medruok e omenda ma oganda chulo kembe manyayo teko sitima ka gitiyo kod diesel. E dwe achiel mosekalo, omenda no maong'ere kaka fuel energy charge mane en Sh4.6 unit ka unit mar teko sitima, sani koro Sh8 unit ma Kenya Power uso teko sitima atamalo 15 ma oganda chiko okang' makoro pek ne oganda matiyo kod teko sitima e timo ohala kata mane utegi. Dakwayo sirikal mantie sani ging'iwa kaka wan jo business man piny, wan gi rem kendo wan gi ywak, ka de ginyalo konyowa kaka units giduoke kama ne entiere chon. Nyalo nyiewo mar 100 to ni miyi 10 units, but for us now kinyiewo mar 100 tiyudo kumi units abich point some units. Charges manyocho med gi chandwa matin, koro wakia gimomiyo. In fact chon kane ichulo stima o kata 300 to inyalo yudo at least 3 weeks kitiyo tima beto. Sani chulo 300 to within 2 weeks pesa na olal. Koro wakia gima jo power paro kodwa. Nengo mar sitima jopiny golo chudo mopog nyadiboro, kama omenda moko dhi ne kembe manyayo teko sitima ka gitiyo kod diesel kata FCC, omenda moten kod teko mar siling mar Kenya, omenda ma imiyo bede migepe kaka EPRA, WRA, REREC, kachiel kod omenda ma imedo kaka pek mar ngima medore. Ok en mana ywak ewi nengo teko sitima kende. Lal mar sitima kinde ka kinde bende hinyo oganda, kendo nyuolo paro ni kambi mar Kenya Power ok oketo sinani e tije. Ka sitima olal, an gi lal mang'eny. Mashin ochung', pas bok anyal goyo, samoro ng'ato kelo lai mar repair dwa nagone pas, pesa nang' weya. To mondo mi jo power biolose, it will take time. 1 week stima nyalal kata didek, especially tinde Sundays. Othoro ga lal mayengo odiochienge te. To beng seche moko biro ma power nene piny, ma seche moko kata mashin ok mor. Ne nitiere gima notimore transformer, to en gima osekawo juma achiel mangima ka stima onge. Koro iyudo ka oketho weche mang'eny nikech wan gi jo ohala. Mar ariyo omedo weche mag maundu mondo dhi mbele nikech iyudo ka kuonde dak mongore ma wadakegi nitiere corridors mang'eny. Koro iyudo ka simu mimayo ji ka wuotho e corridor gi osebedo mang'eny nikech stima onge. Pek ma oganda yudo ka gichwalo dwaro mar bedo gi teko sitima osemiyo moko kuom gitiyo kod yore ma ok owinjore yude, okang' mamedo choro gi machiegni kod midhiero manyalo kelo tho kata ng'ol ne oganda. Ka luwore gi slum area mwadakie sani, iyudo ka cost mar power kidhi timo application, ji mang'eny ok nyal yudo pesa mondo apply godo stima. Koro yudore ni dak makaeni jomoko kawo illegal connection. Kenya Power bende ywak ne ni thoro yware ka oganda ochiwo ripot ni lainde mag stima okethore, okang' mamiyo jomoko paro ni kambino onge kod siso mar tich nikech onge piem ma gin godo e chiro. Gi kama chung'e ni aneno pol moro kochung' kocha ja ombek ni odwa lwar, to seche molwar to wan gi ute kamoro ka kamoro. Omiyo wakwayo jo Kenya Power ka sunga moro nitie to gigamnwa sola. Amna samwa wuoye ni pols odiero. Pols kaka yamo yukni ayuka matene ni to gin gik ma gin dangerous nikech mokwongo gimakore, gimuoch, ginyalo kelo accident. To mar ariyo nyalo budho kapok odhi molosgi. Da bedie ni nitiere ng'at madhirogi kambi moro kendo ma bende uso stima, kata kaka jo sola gi kida nyalo timo more effort, to waparo jo Kenya Power ne nyalo bedo maber. Penjo maduong' koro en okenge ma Kenya Power biro kawo mondo kata bed ni nengo stima idho, oganda nyalo yude mayot kendo mapiyo, ka bende ok obilal kinde ka kinde kaka osebet e ndalo mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwa Ramogi